kaka sani aneno ni. Koro akia ni wan vijana gi wan sawa kod gima vijandwa timogi. Be kamedo kanyo endo, rowere masani kaluwore gi wach miwachono endo, jaduong' rowere masani iyudo ka ka gisetwang'o lewni machalo kamago, to inya yudo ka samoro rowere gi oting'o moro ka moro oting'o okwajo. To lewni be ma gitwang'o gin lepwa kaluwore gi luo kitwa gi timbewa. Samoro gitwang'o mana lewni manyien, waneno mana ka piny Nigeria kuche mitwang'o gie, girwako. Nyaka kofia morwako, ogudu morwako e wiye, en mana mar jo Nigeria. Un uluonge ni jokon, kaka uluonge ni kondo kaka pinje pinyu ma Siaya kocha uluonge ni kondo. Wan waluonge ni ogudu. Koro ochwoyo e wiye to gin mana mek jo Nigeria giendi. Ma be ni kare. To moko be ineno ka sama odhi kucho to gidhi nyaka gi thum. Gidhi nyaka gi thum kucho chonde ma iyudo ni maro. Maro bende miel ka, maro miel ka. Nyako to ema nodhi nyuom, dhok to gidhi go tandawuoya. Dhok oket ma tandawuoya ma dhok opong'o mana kanyo endo dhok opong'o dalano. To pod gimiel gi gimiel matin ma miel miel kaendi ma maro be juso. Samoro be iyudo ka wuoyi ma gine or mano odhi nyombo ni. En be ojuso ma moketo mane nodwa juso gi maro kama to be ok samoro be ok ok ochop chop kude machiegni. Ma be ne ber. Orabala kaduoki sani onge kend. Kend norumo e higni mane wantie ka. Amiyi mfano matin. Chon nanyalo bayo kodi kaka osiepna. Wan kaka wan ji adekni. Ka wakadho e gweng' moro, a wadhi e gweng' waa e gweng' wan e gweng' moro. To waneno ka nyako moro puro gi min mare. Takon Rabala, adwaro mondo umakna nyako cha. To waparo nying jaduong' moro manie gweng' ka. To wakone, a wadwaro ka ng'ane to walal. Ing'en mama ni biro oro nyare mondo onyiswa dalano. Nyare no ok bi duogo. Ok oduogi? Ok oduogi. Wamako amaka tament, wago piny to ked to ichwado to wadhi. Koso nindo dalawa akendo, kiny dhok dhi dalagi. Mano e dhako. Tapenji. Penja. Mane uken muchwado kamane ne onge gimoro ni sirikal lawre kodu? Ah, nyar ng'ane nomak. Nonwang' ka puro kod mara mbuya mbuya wi nomake. Bas, onge wach. Nonindo kuro ni eh, wach orumo. Bora nonindo, wach orumo. Ok ochak oduogi dalani. Makata joma neno kumake kata ong'e ni nyakoni to dhi maka tedo. Ma dhi ka tedo be ng'ama lawu onge. Eh. Lakini sani mana Nigeria gi ema kiny giwere, kiny ng'ato kawe, otimore nadi, e Nigeria miwinjo ka bwana ni wacho. Onge luor. Onge Koro luor. sama induso chon kidhi romo gi maro, maro yie baro weni yo. Lweti no kumosre gi maro ni jako bad maro ne onge. To sani jogi ema oketho piny Idwa Rabana. winjo pek mar bad maro. En gi ratil mane? To mano an imng'e ratil mar nyare kose ratind maro be idwa ng'udo. Ok mano ketho ugunja e. Ma ok ema ugunja kethore. Ma kethore di. Bas koro openj penjo moro. Na awinjo ka joluo chako nyaka lot mondo bad maro. Bad Bad maro nomi luor. Bad maro ne sukuma mama ne dala ko nomiye luor. Nomi luor ahinya mondo dhi jake ajaka kiparo to. Sani onge kend. Onge kend. Ah, onge. Rawera inyalo penjo penjo machielo ma jabi chando. Awinjo kendo penjo manyalo penjo jodongo, kendo amor kabedo kod jodongo. Wan kaka vijande, apenjo penjo moro machielo kendo. Yo mane Ting'e duondi malo matin. Yo mane wan vijande, yo mane cho, yani vijande masani. Aneno ka sani wach mar gini, nyombo moko mwanyombo e town kagi. Ama kata iyudo samoro adwa dhi kamara tanyalo kawo kata mana osiepna moro kata mana baluya moro kata mana mukamba moro tadhi kodo kamara. Bende gini oneno picha maber nikech awuok ka Mombasa kae takawo mana osiepena moko mok gin kata anyuonda. Titero dhok. Atero dhok chien apang atero dhok adhi kamara atero dhok adhi nyombo. Kamara tawuok ka Mombasa. To onge jadalu kata adi kata achiel? Ah, onge anyuonda kata achiel an akawo osiepe. Owetegi ok ikawo, anyuondi onge kata achiel. An ok akawo. Koro adhi jogi ka direct nyaka Kamara. Atero an adhi nyombo. Jaduong' gino tinde timore. Otimore to ok ober. Ok ober. Gimomiyo ok ober, an nokawa dhi nyombo kapod arawera an mana aywa dhiang'. To ne wadhi kod wuon wuoyi kod ng'ama nyako ni be luongo ni yuore. Ne wadhi ji adek. Ka keny dhi kethore to wan ema wanyalo golo wach kaka ne wawuotho kuro. Sama ikawo mkamba ikawo od romo itero kamari, keny odhi okethore, isedok dalau gi dhako, jogi biro duogo bedo usaidi. Ok nyal. Koro keny ni kany. Donge awach ni keny onge sani? Onge. Onge? Onge. Koro jogi oduoga ne kama ne wantie chon cha. Giduoga ne sero machon. Kaka niromo gi nyako. En gini inago Arabala. Nako nok bi yo mayot. Nok yot. Nako nok yot. E gini jogo loro ne. Neko. Nok inyal moso nyako monag. To ok onagi. Ok inyal. Ok inyal. Kendo kidwa dhi kanako ni. Kiny ikwal mana bel ma jonyuolni bende kia ni idhi neko. Nikech idwa duogo kituo, koro ing'ama idembo, to ing'ama irito. Kia ka neko, ayayayaya, ing'ama idembo, koro in ruoth aruotha, imanyona gik michamo. To koro sani joma dwa rwako e Nigeria ni ikawo Wakamba dhi kodo ka kenygi, ikendo nyaluo tikawo Mkamba itero. Chiemo keny okethore. Mkamba nobi kuro. Ok obi biro. Manyiso ni ei keny ka, rowere mane ikawo mane tero ji nyombogi. O ikawo wuod wuonu, ikawo wadu, kata samoro ikawo ng'ama iluongo ni owadu e gweng' ka, idhi godo. Ne gin kaka joneno. Kaka joneno. Nikech ikawo an masembo dhiang', gimwa dhi chamo, ing'e ni ka keny kethore to gima notenwa ka ndikwano, nyaka kom mane wabetie. Ikwano kom nonjo. Jakoma nubede gi chiemo mane uchamo kuno. Ikwano. Koro omiyo nidwaro ga janeno. Koro in ikawo jomok kabindi kata ok yuori nyakoni. Itero thurgi nyakoni. Ema jogi oneno. Kidoni ka chieng' kethore ka giduoni ni koro idwaro koro keny kethore. Ninwang' jogi. Ok ne yudgi. Koro wakendo nadi. Kamba odok thurgi. Giriamo odok. Koro in gi Moloyamo odok thurgi. Koro idwa dhi bandho kendi wacho ni kelnwa joma nin kodo ka. Eka uyal wach ni kata ka nyako to kata ka keny kethore. An nwang' jogi kanyo. Jogi be kaka ne gidhi thuchgi ing'e ni kia. Ikia. Ok inyal dhi Kakamega, ok inyal dhi Kakamega. Idhi manyo ng'ama joma ne noteri tero tedo. wuoth ka. Ok an inyal. Omiyo ni gipara ne diriyo. To bende jomoko be wacho ni samoro iyudo ka tho odhi okawi. To koro yawuoti nitie da pacho ka, gin to gidong' tin to tho okawi. To samoro bende min odi be tho nosekawo. Koro nyiso niya, nyithindo gi gidong' ka kaka kiye to ero Nyasaye oyie gidongo gidongo biro joma dongo. Koro wuodi maduong' dwa dhi nyombo kata dwa dhi tero dhok. Koro samoro joma ne oteri nyombo ka ema koro wuodi manye ng'ise jodongo moko ng'ise niya, wuonu kane dhi nyombo to nwaneno koka Otieno wuod Owino cha. Inyalo paro Otieno wuod Owino cha? Luonge ane. Opiyo wuod ng'ane cha? Luonge ane. Mage ema otero wuonu. Dhi upenje ni to wuonu be nochamo gweno. E chieng' mane odhi kucho. Be nochamo gweno. Kata ben mane odhi ni. Nodhi singo dhoge koso notero dhok adier. Ni notero dhok adier. Bas. Kiyudo koro jodongo ng'isi. Kiyudo ni wuon nochamo gweno. To dhi adhiya icham gweno. To kok nochamo. Kok ochamo. Kik icham. To kiyudo notero dhok adier. Ter dhok, ter dhiang'. To ka nok otero, kik iter. Kich bende wawinjo dholuo moro ni nok inyal bukori tero dhok thurgi chiegi ka minu owuon nok otero dhok thurgi. Minu wuonu nok onyuome nok otero dhok thurgi. Koro mano achiel kuom gigo mane miyo nyaka imany mana owadu, nyaka imany mana wuod wuoru madhi bedo masaidi mari. Madhi bedo masaidi kich endo obro tho e gweng' tibro hike e gweng'u ka. Koro mano emomiyo ok inyal dhi kawo ng'ama aa mabor nitero niteri nyombo. To jomoko be nanjo kacho kama jaduong' ni ng'ama aa mabor ni endi en ori be. Kech embe ka dala gi inyalo nyombo. Inyalo nyombe. Tigeni ko dala ka wuod wuoru ok inyombi. Ma wuod wuoru otere wuotho. Kata kech dala gi inyalo nyombe. To kata en owuon bende onyalo nyombo dalau ka. Koro koteri wuoth to oduogo kawo nyameri dala ka. Oduogo chamo gweno e dalau ka. Dalau ka. To nosoteri wuoth nochamo kode gweno kamaru. To kata in owuon komayi dhako ibiro wacho ang'o? Bas te kwaro moga jwang' mana kaka iwinjo noendo waduogo kambi winjo waweye godo niendi. Mbaka ni mit. Wadwa mana modho mana pi kende dakika achiel kama kato waduogo kama waweye godo niendi. Have you been to Jesus for the cleansing? E seche ma pod wantie ndalogi mowal ni tweyo kata Lent, kanisa luongwa mondo wapar ng'uono mar Nyasaye kod teko mar chako manyien. Tudri kodwa e Injili Kalo Jumapilni ka waparo matut e wach Nyasaye, ka wapako kendo ka wanyieno yiewa e ndalogi mag tweyo. Nyasi mar lamo biro ni achiel kachiel kowuok e kanisa mar ACK St. John's Bungu, Nyalenda, e boma ma Kisumu. Chakre saa 3:30 gokinyi nyaka saa 5:30. E Injili Kalo, Ramogi TV. Do you rest it? Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be aforo Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwar Mojong nang'isi ni ne wadhi mana modho pi dakika achiel moro to waduogo. Waduogo adier kaka ne wawacho nendo. Ok wariambi, waduogo adier kaka ne wawacho nendo. Bas, wadhi nyime gi mbaka kaendi Nyakwar Mugajwang'. O rawera gi jaduong' ne wago mbaka o kaendi kaluwore gi weche ma timore e piny Luo, weche ma iluongo ni kweche gi chike matindo tindo mag piny Luo kaendi ema watemo ng'iyo wachgi. O rawera, nitie wach moro ma wasewinjo ripode ose osebedo ka chando un kaka kaka joma tindo ni samoro iyudo ni in ne ok itero dhiang' thur gi dhako timatiende ni pok ni nyombo ikendo to pok inyombo koro pok itero dhiang' thur gi dhako koro bang' maendi to mari otho min nyako otho samoro jaduong'ni otho wuon nyako otho koro jomoko nitie ne penjo ni yani gintie weche ariyo ka idwa dhi dala cha ichako gi ywago jaduong' mondi ekiter biter dhok koso ichako gi gi tero dhok mi cham gweno ka eka koro idhi ywag jaduong'ni. Aparo ni mago mano penjo maber ka mano kamano gi nyikwa Ramogi mano kendo penjo machando kaka wan vijande nikech iyudo sani wadak e town kama wadak adaka gi mon miyudo kata nyombo to pok wanyombo to iyudo ka samoro gik moko matimre to gin gima timre sate sate koro iyudo ka mara samoro otho to mara cha ka otho kacha adier ne pok atero chiaye koro akia ema adwa penjo to anyalo dhi ywage kapok atero chiaye pok adhi nyuome cha kose nyaka ater chiaye nadhi nyombo cha to kapo natero chiaye nadhi nyombo chande to nyaka tiek shughuli ote eka duoga bi aike ae kendo mar ariyo bende chako chando wan joma chuo vijande gi seche moko iyudo ka odok atero gero koro wachne mar otho to kaka wadonjo kaka iyudo samoro ma wan oche kata oche 4 5 iye kanyo kaka wan oche gi bende wanyalo donjo dala ka nang'o nikech samoro iyudo an pok anyombo samoro ot moro maduong' odhi okuongo na nyombo ama ot matin odhi okuongo na nyombo sama an maduong' dalano to lweta ne tin koro aringo madhi matin to oduogo onyombo bang'a kapok adhi nyombo koro apenjo to bende gini nyalo bedo maber seche ma oro ma matin adhi nyombo kama maduong' cha pok onyombo koro ma be adwa mondo ang'e kaka winjo dongo masani. Jaduong' kanyo winjo ka gima wan gi penjo ariyo koro fuono gi mana matin tin. Penjo mokwongo man mari otho kata ori otho to ne pok inyombo nyaka iikri ir ok chal kama ibiro ting'o lewni de e bagni ni oting'ie koti moro kata gi sati moro gi long kod mirwako midhi kod wuothgi. Dhi kuong icham gweno mondi eka idhi ywag ng'ama ing'eyo. Dhi kaka wendo e dalano butedni kuon bichiem mbe cham gweno mbi kiwuok koro dhi lok lewni koro iduog iywagi. Koro iywago ng'ama ing'eyo ng'ama isedhi dalagi. To ok inyal dhi ywak kane pok onegi ni gweno ok ibi chamo gweno dalani ka un oche mang'eny idino ni oche moko in or maduong' idino nigo ok nyal mi gweno kane pok omi gweno. Manyiso ni joluo ne kwano ni kidhi ywago mar mari Nyasaye okawo to pok ne chamo gweno nyiso ni idhi ywago ng'ama ikia. Idhi ywago ng'ama ikia. Obe ok mi ok neni kaka or. In or ng'a? Inga mano chalo ichalo kama nogone karibu. Ichalo kama nogone karibu gweno notede dalano. Mondo odonje dalano. Koro dhi ikuong ibed wendo, micham gweno, ai duog ilok nanga, koro idhi ywag. Koro ijaywak. Koro iywago ng'ama ing'eyo. To loko nanga ni idhi mabor maromo nade? To kidhi adhiya kata kwa center ni machiegni tidonjo e hotel moro kanyo tiloko nanga to uduogo. Koro ng'ama chielo koro ok in ng'acha. Koro koro ma oro oserumo koro ibiro ywak. To jomoko bende wacho niya, awacho ni adhi nyombo adhi nyombo Alego Kakan. Koro Alego Kakan kaendi ema nakawe nyako to aa thurwa Karachuonyo. Koro kakawo nyako ka to adak godo kata nyithindo ariyo to pok natero gimoro. Koro jaduong' na otho. Koro ka jaduong' na osetho to ero ka koro chik wacho ni akwongo abi acham gweno mondo akele gima wuotho gi tiende kata acham gweno. Icham gweno. Kata awuogi aleng'ra adhi e shopping center kanyo. Ilok nanga. Alok nanga to adu. Iduogi iywag jaduong'. Jomoko ne wacho ni to dong' pod in mana e Kakan ka shopping center ma e Kakan. Lakini bora ni koro ipogori. Wuoth mokwongo itieko nikech ia mabor ok ibi dok thuru kendo chieng' niduogi. Idwa riwo gigi dichiel. An an mawuoyo ni an aloso liet ang'wen dichiel e dalawa. Baba na ne Miting'o mana lewni. E dalawa ka aloso liete mane jomoko otho ka kapok onyuola. Dana baba na nochak kaw mama min mare. Notho ka onge. Kwara bende otho ka nitie. Baba na otho, mama na otho. Koro nokana loso liend baba na gi mama na to maka podi. Chik otwere kanyo. Rabolo gino nochanda. Omiyo ka kendo moto ka kendo moto kara gini magolo gi napenjo wuora ni to nang'o nono koloso liend wuon mare. Ape riembo gi ma in ok ing'e kaka gidhi. Bende makosa moro onge. Gima nipenjo cha nochier kuoma. Juogi ma dala ka nodhi ochier kuoma. Namanyo pesa mbadhi ariwo liete ang'wen e dala wa ka. An awuon. Alied koro jodongo nobiro nauma wuod Ogutu cha. Be wiye ber. Obiro ng'e kama noyike dan mare. Jogi biro ng'eyo ni to abiro ng'e nade ng'ama nochaka ng'ama notho kapok onyuola. Abiro ng'e nade. Omera wach Nyasaye hono. Nadhi asiemo kama noyikie dana. Juogo chier kuomi to ni ma ka ka umuru nanga ka. Bu jodongo sienye. Waya ne nitie mbo waya moywak. Ne en mama ne nonyuole to noyik dala ka to nok ong'e kama noyikie mama ne. Ata ng'e nade nyathi monyuola anyuola ni. Muna tieko kweche Ang'wen. Ang'wen. Dichiel. Koro omiyo ni inyalo riwo kenyino dichiel kech en wuodh ariyo. Koro iya Sakwa, ok inyal dhi Sakwa kendo iduog kendo kiny ibi ywag. Tiek gigi dafrao. Dhi ilok nanga kiduogo ituo kitwe tai. Ibed wendo. Bas. Tiya. Jaduong' awinjo kanyo ka. Bas, apani kanyo rawero winjo. Kama kelo no iwinjo. Nitie kama adwa penji mana kar kanyo. Ae adwa dhi wachna machielo ka mar godala kapok adhi mar godala no. Penjo wach mar godala ni. Nikech bende chandowa. Mago to asewinjo to awinjo kiwacho ni itimo liel, nitimo sapo liete ang'wen dichiel. Oriwo gi dichiel. To seche mitimo sawo gi to donge awinjo ni yango ka kia ni madho chai. Koro seche gi dhi yango dhok ang'wen koso Naya ne dwarore rombo gi gwen ang'wen. Kaneya, kane kwara, kaneya ema ne chamo gweno e dala ka to kod rombo nayang'o o pastor mane obiro lemo ema ne ichielo ni chuny kod yiw rombo e dalawa ka. Kanyo ka chan kanyo osetieko ni. Nikech mano gima natimo. To gini notimo odiochieng' achiel? Odiochieng' achiel. Ma ok ni kawuono mar dau, kiny mar kwaru. Mar dana, mar kwara, mar babana, mar mamana. Nariwo gigi odiochieng' ade. Namanyo jogi te wande mane dwarre kate. Kane ema kuongo, kane babana ema kuongo chamo gweno. Apani kanyo idwoko maber. Rawera awinjo kipenjo gima kuom go dala. Penje ane. Apenjo jodongo nikech an wan pod waraweche. Wach mar godala ma sani wan wago dala iyudo samoro adak e town ka. To kawuok kata anyalo dhi adhiya samoro anyiewo talopa kamoro. Tayudo kata kagero oda to kasegero oda to kiny tadonjo adonja kod nyithinda ni. Gini bende en sawa. Mano koro idhi ing'iewo kamoro kapango. Ing'iewo lo kapango. Kata dalawa kocha. Tagero agera kata tafunde to geda geda. Mano dalau. Mano dalawa kucha lopwa, akawo lopwa, yani kata e gweng'wa kucha. Tadhi adhiya tanyiewo kata nalopwa wuon wuon. Akawo lopwa ni to agero agera ot. To an e town ka, funde geda geda to tieko. To kasetieko to awuok ka kod joga. To adhiye, adonjo e dalano. Mano bende sawa. Ma ok iluongo wuonu gi minu. Kanyo ok aluong wuonwa kod minwa. Ae kendo nitie ma iyudo ka samoro awuok gene kaka an baba gi mama nosetho. To dhona an to koro aonge uwezo. To aonge kamoro mama dakie. To adwa dhi go dala kane dalawa kacha. Anyalo wuok nang'o? Nikech mama baba ne ok ogo dala, notho kapok ago dala, pod wan nyithindo matindo tindo. Koro wapon bwaduogo madongo kama. Koro adwa nago dala, en to anyalo go nang'o? Obende en sawa kanyo. In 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 e dala ka wuor kose ka kwaru? An ka kwarwa. Good. Mano penjo no ni kare. Idhi center. Idhi wuok gi e center. Ok iwuog gi e dala ka kwaru. Nikech wuod nok wuog e dala no. Idhi wuog gi e center. Neno adier. To mar ariyo, wach ma idhi gedo, igero igero ot Mombasa ka, in in gedo ni ndalo kia kiti ok donja donja. Joma chon nitero gweno tiumo kod hamiero kanyo. Ka gweno no piny oruni kanyo, kanyo ber. To kogwang' ochame, kanyo rach. Koro jogo ne ga kod sababu. Lakini masani inyalo go dala tini town ka, tiweyo ng'at mondo rito ni dala. Bang' ng'ato ni dala ng'ani seche moko biro bedo gi chiege, ng'ani mabiro tikite ga kuche dala ka. Moting'o ni kuche dala Ng'ani ka. magolo cham e dala ka. Ing'e ni nionge ni kapango. Dala ni pani en dala ni koro kose ng'ato omayi dala. Mayi dala. Koro go kwano. Rawera go kwano. Kateno kanyo endo, ing'e ni dala ma ng'a midhi goyo e yo machalo kama. Kaeto o jarit mane rito dala ni endi motieko ni kwer. Dala ni wuodi ok gedi. Ok gedi. Nikech gimomiyo ok ogedi, in wuon gi ma en rembi ni endi ok itieko kwech dala ni Ok endi. itieko. To jamwa moro ma chikedo e dala kae motieko kwech dala ni endi. Ichal ng'ama opango ka gi maiti, to udhi ugedo ni maiti, ugedo ni maiti dala, to ogo, ni koro ogo dala, to dala ni en dala mamuomo mok ochieki e kwer. Ae dhako ni koro dwa dung' ka, ni chuore, to chuore to nok otieko kweri dala ni. Ing'ama dwa tieko dhako kod kweri dhako ni dala ni. In wuon dala ni. Mano chal gi dala mogo gi dholuo, dholuo wacho ni ogo ng'icha. Ogo momo. Ma jothur koni to luonge ni momo, to wan thur iluongo ni ng'icha. Tiende niya, en dala mogo maonge chik motiekre ni. Ichal ng'ama, ochal dhako mogo dala gi maiti. Chalo dhako mogo dala gi maiti. Nikech ng'ani onge kendo kotieko kwer. Kotieko kwer ma dala ka. Koro chieng' mane wuode chak ni gedo ka. Onego wuoyino. Onego wuoyino. Onego. Erokamano jodongo, pod aneno kod penjo. Gi sani gimoro ok en digital. Iyudo ka sani nyiwa mang'eny gi. Iyudo ka samoro ok gitedo, sani giluongore ni single. To iyudo ka sama en single to onyuole kod nyithindo. To oonge dichuo kabisa. Koro yawuote opong'. O dhako ma en owuon ok otedo, kiti kiti ok otedo, to en gi nyithindo. En kod nyithindo. Koro iyudo ka dhako ni, sani iyudo ka owacho na, an go pesa na. Odwa nyiewo lope mondo ogedie. To apenjo ni koro sama onyiewo lope kaka en single ni, modhi ogede kende maonge dichuo mogedo kodo kane. Bende nyithinde gi, ma en kodo ka ginyalo gedo e dalane kacha e dalano? Ok otiyo kwer dala no ok ogedi. Nyathi mane watiyo tiyo kwer dala to min to nok otiyo kwer ma dala. Min gi nok otiyo kwer dala. Dala ni koro kok kamano to owacho ni nyithindo go ni agedo to dala ni ok an gi dichuo. Nyathi mano kel dichuo e dala ka e wuon dala ni. Mano kel dhako e wuon dala ni. To ma dala no rowere okel dhako kanyo. Ok kel. To ma iwacho samoro to iwacho ni odhi gene. Odhi kod gene, okawo jolemo modhi oko ne dala no. Mano be pod ok wach yago ok gene, okawo Ok nyal. Ata jolemo ne dhi tiyo kwer dala no. Ashudi agwang'a. Dhako ma chuore notho to chung' wacho ni Yesu oromo. En Yesu e chuore. Kara dhako ni luro nga to kalo kor chiel to mbu ich odonjo. Ka ich osedonjo, nyathini nyathini odhi okendo da chieng' ma nyathini otere gi dhako ni nyathini notho. Wede ni otho. Manyiso mano en gima makosa kabisa. Makosa mokoro nokoromo owacho ni Yesu oromo to kara nitie Yesu moro bathe. Koro wan kaka wan rowere kaka wan kama. Wanyalo timo nang'o kaka koro nyiri mawachonugo? Gik macho ni chando jodongo ma ubeto go piny onge. Chon ne wan ga kod duol ma nyithindo bede kod kwaro. Sani upuza ni uluongo ni mabuda, wan mabuda. Koro wan mabuda ni gi rieko wan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no. Ema osekelonu sida. Kin kod wach ok inyal biro penja macha jaduong' chande buda, ule buda taniambia nini. E gik mibiro wacho kod Kiswahili. Koro ka waseyudo mabuda, koro piny turou. Koro wan wadong' adong'a kod buda. Koro ngima nego gi, githo. Koro ngima koro nego koro utho. Eh. Koro to wan wabuda wan wan wadwaro wan kwan still kama to un to udhi. Eh. An mano wach man go mano ne wawugo. Ai kodo kendo penjo manyalo penjo. Eh. Sani koro an Eh. kaka an Fred baba watho dala kacha donge. Eh. To ka baba watho ama jaod otho. Jaod otho dala kacha. An e town kae. To sama adhi e town kae cha mawuok e dala cha aika ika ni tawuok aduogo e town kae. Be nitie gima anyalo timo kose anyalo dhi adhiya baba atim shughuli e town kama kose Iwe dhako e dala. Dhako na aiko awe ka aiko aiko. Iko dhako e dala. E to wuo obiro mana gi gach Wuka, maiti wuka. cha. Eh aduogo aduoga kod gari ma. Gari mabiro no. Eh chi dhako to en chiega. Mano makosa. An chiego otho ka ni 09 tadhi aiko tatieko dala dwe. To dhako ni ma miike ni obire iri ni chuoye kaka ng'ama chuore. Koso in kaka iseiko ne kaka iwuok. Ing'e nitie chike midwa luwo ka. Koro magi madwa nang'e chike madwa luwo nikech an ing'e kaka wan vijana wa sani to ing'e wan dong' wakia. Wan wabuda wabiro puonjo mondo kudwa penjo. Bas nyakwar Mogajwang' iwinjo ka pod mbaka ni mit kendo odhi nyime marabora ma ok onyal rumo sa nyakwar Mogajwang'. Wawacho ni en kik sa omawa wang'wa wanyacho ni thothne adoga adoga rom gi nera mbaka no obiro duogo ne chieng' moro machielo mar mondo mi watieke nikech kata mana duoko miwinjo jaduong' dhi golo ni en duoko marabora nikech nyaka oler chike te ma rawera ni onego bed ni tieko kaluwore gi tho mar min ode. Koro ineno ka pod en mbaka marabora. Watude kendo e juma manyien nyakwar Mogajwang' mane kelo ni chenro mar wan wan kaka pile. An James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wad Gachieng'.